Ya kwa Ramogi geno ni odiechiengi chak dhi e yorno makare aroke chenro mar Migago kama bro keloni weche matimre pacho kae koda mago matimre pewe maga tuke to mokwongo magi e weche mamiyo pek odiechiengni ma tarik 3 dwe mar 12 higa mar 2023. Jaod bura ma Garsen koda Galole oresi bang' Piyoula geng'onegi ka gipogo chiemb kony. 5 counties are going on strike this month, basically because the counties have failed to honor the agreement, the collective bargaining agreements, and to capacitate the doctors to offer services. Riwruog lakteche MPDU opogo dhi ng'anyo e counties moko 5 Thurka. Ramogi TV obago nyasi mar dhialo higni 2 gi erokamano ni Nyasaye kanisa mar St. Michael's ACK Bondo. Machiegni nya Ramogi kamoro moro ma intiere arwaki chenro ni nyalo tudri kod namba mar 306 kata tuto mar Ramogi TV KE at James Opondo Senior bende wantiere achiel kachiel kokalo mbui mar Facebook achiel kod YouTube. Machiegni nyinga en James Opondo. Riwruok mar lakteche mar MPDU bago chako ng'anyo bang' jumbe 2 poni piny owacho pod oramo ni ok giketie timo winjruok margi kata CBA kane giloso e kaunti ma Nakuru bang' romo mane otelie kod jagoro maduong' mar riwruogno Davji Atela oyangore ni sirkand mag kaunti ok oseyie keto e timo winjruok margi ahinya to ma otendre gi medo lemo kod omenda ne lakteche kauntis ma midhiero ni okwako oriwo Kajiado, Kilifi, Nakuru kod Embu. Atela okoni lakteche go ok bidokie tich nyaka winjruok margi chop kare. So we have 5 counties are going on strike this month, basically because the counties have failed to honor the agreement, the collective bargaining agreements, and to capacitate the doctors to offer services. We also have Busia County, which is on notice. Those were main discussions regarding the strike of the region. As we say, the county of Kajiado, the county of Nakuru, the county of Embu, the county of Kilifi, and the county of Vihiga. I must also say that we have discussed into details the daylight robbery that the government has started on our salaries. We saw the housing levy, which clearly is unconstitutional. So as the National Advisory Council, we are demanding that the government, both the county and national government, to plan mechanisms to refund us these funds urgently. We are telling the Ministry of Health to look into this matter very seriously and ensure that the enhanced cover that we were having, the civil servant that was being offered by the National Hospital Insurance Fund, is part of this shift. Otherwise, we will not be offering services and we can't able to access them. Today, we have unanimously decided as KMPDU that we are demanding a salary increase. And we want the government to get down into the table and increase our salaries. We tried last time, and SRC gave us a blockage. The last time we saw any changes in our pay slips was in 2017. We are demanding for salary increase to the tune of 40%. Rawera moro ma jaigni 15 medo yudo thieth e osiptal ma Naivasha sub-county bang' kweth rowere moko tere nyango gi thuon ka gitiyo kod waya gi pi. Jaiga 15 no ne oresi kod obila ma mayo kod jogweng' kendo ring kode e kar thieth. Rawera no olero kaka okalo e ndalo 3 mag sand e lwet jok ma oyango e kinde ma jaod bura ma Naivasha Jane Kihara dwaro mondo tim nonro mapiyo. Rawera no en achiel kuom jopuonjre ma yande otimo penj mar KCPE mogik. Laktar Joseph Mbugwa okone gitemo duto mar neno ni rawera no ochango. Wetu nilimaliza kutahiri hivi nikarudishwa home. Kurudishwa home sasa kwa nyumba yenyewe nilikuwa nimefunguliwa ya kukaa mpaka siku wiki ishe. Hapo ndipo nilienda nikakaa. Hapo ndipo sasa walikuja. Nilikaa siku 3 hivi. Wakanichoma na maji moto. Mimi nikarudi nikaruka nikatoka nje. Kutoka nje ndio sasa wakakuja na shuka. Wakanifunika na wakaniambia lazima niko na shida pahali. Ndio sasa
Waliniambia lazima niko na shida pale. Mimi nikaanza kustuka. Ikakaka wanaenda tu nikikula wananipiga. Chakula ni moto wananipiga na wananiambia niweke vijiko 3 kwa mdomo. Nikikula nikihisi kutapika naambiwa nisitapike kwa ndoo ama nitapike pale pengine, nitapikia tu hiyo chakula yangu na nitarudi nimalize. Ndio sasa hapo ndipo sasa nikahisi kupupu. Nikapupua hivyo kando. Ndio sasa akaniambia ati hakuna penye unaenda juu hata hiyo ni dawa unapoteza. Hiyo mafia yako ni dawa. Sasa inabidi uikule uimalize. Ndio sasa hapo ndio sasa mimi nilikasirika. Ndio sasa mimi nikaenda nikalala. Kulala akakuja akanitoa hivyo juu na viboko. The boy is very unwell. Treatiwa kinyama tu. Hii ni unyama ile haieleweki. And the police must get the culprits. They must face the law. Vile waliumiza hata hatujui atapona lini. Nasikia vile daktari anasema why do you put somebody in so much pain? We have been managing him of pain and antibiotics for the infection because he had severe infection. Currently we are planning to go to theater to do some debridement, like moving all the infective tissues. Then he also has low blood. He has a low HB of around 6. So we are planning to transfuse him before we go for debridement. Sirikand Kenya Kwanza kwa mondo miyo din road duto mag mibadhi pachuka kaka negisingo ne jopiny ma ne oyangi kod moko kuom jod bura mane loso e kaunti ma Nandi kagikoni poni jatend piny ok orango kendo dino rode mag mibadhi jopiny nyalo koso yudo dongruok kama owinjore. Bende gikoni riwruoge ariyo mag Kenya Kwanza kod Azimio onego riw lwedo lipot moyedhi mar NADCO. Kuchapa mambo yanaitwa corruption. Jana nilikuwa huko Nairobi na tulienda kuangalia ile mafuta inaitwa edible oil ambaye kuna mama anafanya kazi KNTC tayari ameitwa DCI aende andikishe statement. Na ningependa kusema hivi. Hiyo edible oil ilinunuliwa ndio mwananchi aweze kupata kununua mafuta kwa bei ya chini. Lakini ukienda kwa duka bei ya mafuta bado iko juu. Gharama ya maisha iko juu. Sisi wananchi tunalia. Si ni kweli tunalia wote? Na huku tunasema serikali imeleta mafuta kwa bei ya chini yenye imetoa kodi ndio wewe na mimi tuweze kupata hii vitu kwa bei ya chini. Tunataka kuambia president wetu, vile umeshikilia hiyo kitu ya corruption, tafadhali shikilia hapo na ufanye kazi yako. Corruption tamaliza sisi zote. Mimi ni mkubwa ya corruption hapo bungeni. Si ndio? Ninaomba sisi tupigane na corruption kila pale. Wananchi maskini ni mwenye kuumia na corruption, sio? Jodake gwenga Mama Ganda od bura majomvu Mombasa chandar mar chiwo thuolo ne gedo mar reru koro ywak bang' yango ni piny owacho chano mana chulogi garama mar utegi ma ok lope magidakie. Okang' ma kamagi koni dhi hinyogi ni mar onge puodho moyedhi ma ichano tergi bang' muko utegi ka bende gikoni pesa ma ibiro chulgi tin ma ok nyal nyiewo lope e kuonde mamoko. Jodako manie skima midendo ni Maganda Miritini bende koni giseyango ni nitiere mibadhi mamoko ma bende koro opondo gikendo wacho ni gin jodak e alworano mondo mi ochulgi. Gikoni moko kuomgi ne ok ochule kinde mag gedo mar reru motelo mar SGR bang' kane dargi e kuonde maggi. Nataka kujenga nyumba za serikali. Naomba watu tuliko hapa zaidi ya 300 tutengele sehemu yetu. Mheshimiwa wetu Nzai, tunakuomba wewe uko bavuni kwa rais. Mwambie rais atupe makao, atupangie makao kule Mirironi, atupe kila mtu akiondoka hapa ajue upeni tuliopata, upeni huu ndio tutakwenda kujenga. Kitu ambacho kinanikwaza mimi, ile reli ya kwanza ilipita, awadi yangu ilikuwa ni 1089. Na sijalipwa paka leo, tasi na nyumba paka leo. Na hii pia na imekuja hivyo hivyo na zulma ndani yake. Walisema kwamba wacheni tuwavunjezi nyumba, ardhi zenu tutawalipa baadaye.
na mpaka leo hatujalipwa, na wamekuja na mfumo huo tena wanataka watuzulumu ardhi zetu. Ya kwanza ilipita ukafanyika vitu ambavyo havikueleweka, watu wakadhulumiwa. Sasa reli ya pili inapita, the same thing inataka happen. Sisi tumesimama pale na msimamo wetu. Tunamiliki ardhi ya Maganda. Kila mtu ana karatasi yake na dokumenti yake. Wale mabwenyenye ambao wameingilia kati, tunataka kujua wametoa wapi hizo dokumenti gushi. Na hatujawahi kuwaona Miritini, si wakazi wa Miritini. Majina yote yaliorodheshwa pale hayajatokea hata kwa Kenyan Gazette ya kuwa hawa ndo beneficiaries Yaliyotokea ni sisi majina yetu na yamebandikwa paka kwa assistant chief pale. Tulipeana allotment letters na tukapeana the number of acreage we are owning in Maganda settlement scheme. Ajabu ni kwamba wakati award inakuja inatuandikia 00 hectares. So leo wanatuambia they are paying developments, then mimi nitajenga wapi? Kama wanatulipa development na wanatupa 2 weeks only to vacate the land. RAMOGITV obago nyasi mar dhialo higni ariyo. Gero kamano ni Nyasaye kod johera mage nyaka ne yawe tarik 29 dwe mar 11 higa mar 2021. Nyasi mar goyo kamano timore achiel kachiel e kanisa mar St. Michael and All Angels ACK mayudore Bondo sub county e Siaya ka ma en giko mar ndalo adek mag nyasi mar hingo higni ariyo mar RAMOGITV e yamo. Kambi mar Direct Line mawuok e bwo Royal Media bende chiwo tiegruok kotenore kod rito chike mag apaya ka thieth manono bende dhi nyime kichiwo kod Boma Hospital e seche ma Lamo dhi nyime. Adwa watudra achiel kachiel gi jafwambo wadwa mantiere county ma Siaya e Boma ma Bondo kama wayudre achiel kachiel gi nyawadwa Millicent Adhiambo. Millicent, kinyalo winja to nyisani to alama mar Injili kalo oserumo to dhanono yoro marom nade to chenro mag dhialo higni ariyo mag RAMOGITV ochomo komane. Pero kama na James Opondo achiel kachiel kwa wuok e laro mar kanisa mar St. Michael's and All Angels Bondo mayudore e Siaya County kama bende nyasi mar Injili kalo mabende neno odiochieng' mogik mar RAMOGITV obago e nyasi mar goyo kamano ka gingo godo chopo giko mar higni ariyo mabende nyasi ma kamari no chakore ndalo adek mokalo kane gichakore kod gwenge ma Sena Island mayudore Homa Bay County. Gikaendi nyasi mar Injili kalo mana kaka wang'eyo no chakre ga saa 12 okinyi to rumo saa 7 ne oserumo kanyo ka oganda no yoro karomo mar bed kanyakla kod RAMOGITV kendo dwoko ne Nyasaye kamano kuom dach kanyakla arene chake tarik 29 dwe mar 11 2021. An kae gi johera, an kae gi jokanyo mag migepe mopogore ka bende achiel kuom gi gin hospital Mabama Hospital ka achiel kod kambi mar Direct Line mabende en achiel kuom kembe mawuok e bwo Royal Media Services magnwa twak kaendi ka gichopo kaendi kod thieth manono ka achiel kod puonje yo kaka oganda bende mariembo gigo mopogore pora ka nyamburko nyalo rito chike mag apaya. Ka kamano boteri achiel kachiel mondo watwa kod gi nyiswa ni to kaka RAMOGITV bende ochope giko mar dhialo igani gin gi wach mane to nyasi ochalo kod ginade tango ma ginyalo nyiso RAMOGITV mondo mi omed timo mondo ginyal dach ka gipuonjore kanyakla kaka joka ng'ato. Ka kamano achiel kachiel abochako kodi kaka Jabama Hospital uchopo kaendi sama bende RAMOGI chopo mar dhialo nyasi mar goyo kamano gi pak Injili kod jo Bondo kaendi mar duoko erokamano kuom bet kodgi kaka Jabama Hospital kaendi uchopo kaendi mar chiwo thieth manono. Wagin minyalo wacho king'iyo kamera cha gi nyinge wawa matni. Okay. Gi nyinga iluonga ni Faith Mahulo. An achung' ne weche mag uso Bama Hospital. To wachopo kae kanyagla gi Ramogi ne wachako kodgi safari ni dweche 7 mokalo. To gima daher wacho ni erokamano Ramogi kuom miyo Bama Hospital platform mar riwore kodu mondo wa serve oganda. And gima dawach en ni we look forward to such partnerships kod bed kod oganda karachiel ka wakonyogi. To finally happy birthday RAMOGITV kawuok kuom Bama Hospital wahero wahinya. Erokamano nya jo Bama wamora ahinya kuom kelo thieth manono jo Bondo kaka achiel kuom yorno mar bedo kodwa kanyakla kwa ingo higni ariyo. In kaka ng'aneno kichopo kaendi nane ni kiriedo line chalni biro yudo thieth manono. Ang'o minyalo wacho sama RAMOGI ingo higni ariyo ni king'iyo kamera cha gi nyingi chori gi kae? Iluonga ni Steve Oyamo. Gima nyalo wacho ni gima RAMOGI otimo en gima ber. Kanyo gichako Sena South Nyanza manyo gitieko maber magiduogo gichopo Bondo ka. Chenro mar Injili kalo ni wawinjo ga winja. To kawuono waneno gi wang'wa.
kako bedo. Koro mogik Ramogi TV oriwre gi jomoko mokelonwa thieth kama iluongo ni Bama Hospital. Jo Bama Hospital othiedho ji kama ber kendo gibiro gi lakteche mabeyo kendo ji oa koyudo thieth maber. Kata be abiro ka nikech del to chalo garaj. Del chalo garaj mitere mtoka. Ma mtoka nyaka ter ka fundi malos maber. Emomiyo abiro ka kaka an abiro Bama Hospital mondo cheka gicheka maber kendo appreciate kendo alamo ni gi Nyasaye ni next year kata 2 years to come Ramogi dhialo odiochieng' makawuono ni giduog gikechwa kendo githiedhwa. Adwokonu erokamano Ramogi, keep it up. Happy birthday to you. Erokamano ahinya. Machiegni mana mapiyo piyo chori gi kae. An iluonga ni Bila Kinya Jwang', ajadak mabondo to nabiro lemo angili kar kae bang' lemo nwa dhi thieth mopimwa mwaseyudo yedhe maber. Erokamano Ramogi, Nyasaye mondo med gwedhou. Erokamano ahinya. Mana machiegni kaka in jalno mane oselimo kambi mar Direct Line, nyanyiso ni to uyudo ang'o kowuok kuom kambi mar Direct Line odiochieng' ma kawuono bende Ramogi tieko kata ingo nyasi gi odiochieng' mogik maginge higni 2? Ago erokamano ne media Ramogi TV. Nyinga en Steven Ochieng' Moi, awuok Rarieda, Lemia Anglican Church. Ago erokamano nikech ok wang'eyo gima dhi timre gima wayudo sani e Direct Line. Wayie ni Ramogi konyowa nikech kata mana Direct Line no en mana thieth nikech ojali ngimawa sama wan gi gik mwaringo gi to jali nikech sama ka inswa kanyo dhi konyowa. Wago mana erokamano ni omed konyowa ka Ramogi pod nitie tang'eni bro mana medo konyo. Erokamano. Erokamano ahinya. Machiegni ibenane ni ka in kanyisa ni agi puonj mage to ang'o minyanyiso Ramogi TV sama giingo higni 2 ni? Kuom nyinge luonga ni Steven Onyango, awuok Rarieda County. Gimana wach kuom Ramogi, amor go puonj mayudo, amor go sana. To gi jo insurance, gi puonj magi miya kacha, anjo kaloka adhi luwo gi mondo ang'e gima gikonyo go jopiny. Erokamano. Sawa machiegni mana katieko inyalo wacho ang'o? Aneno ka ni juso miel gi jo injili kacha chama piny oling mana thi. Inyalo nyiso Ramogi TV ang'o? Erokamano Millicent gi nyinga Jen Nyangaga wuok Siaya. Ago erokamano ne Ramogi TV kuom biro bondo. Abiro lemo SK St. Michael's and All Angels. Wagwedhore mapek. Erokamano ne jo Ramogi. Timbak ndalo amora ang'eyo ga pile Stelus min Jack gi DJ Kolo. Nyasaye mondo gwedh Ramogi duto te uduto te. Happy birthday Ramogi. Erokamano tieko kodi. Aneno ka ji ng'eny ang' nogo bang'e tieki mapiyo. Aduoko erokamano nyinga Previn Wood Migori modo kuonga gone Nyasaye erokamano maduong' kuom loso nyasi machalo kama to kokadho kuom Ramogi TV gadier kanyakla achiel mar jo Anglican wagone Nyasaye erokamano kendo adier manyiso hera maduong' kendo bedo kodwa kanyachiel en ng'uono. Koro wamedru bedo kumoro achiel ana Nyasaye otimona ng'uono kuom pagi dend moting'e tokane mathum tang'eni wabo bedo kwatiyo ne Nyasaye kinde duto. Aduoko erokamano. Ng'ato achiel mogik kwatieko nikech sama wang'wa machiegni. Gi nyinga Ochieng' Brilliant Adhiambo, anyasa kwa bondo. Adagone Ramogi erokamano kuom kelo ji kamoro achiel kanyakla jomoko a Uyoma moko a Siaya okelo gi kamoro achiel. Happy birthday Ramogi. Erokamano. Mana kamano onyalo choru matin kaka usewinjo oganda mor kendo gigombo loso gite kata kamano nikech sama wang'wa ang' naduoke e studio mondo mi weche manyien omed dhi nyime kata kamano oganda mabondo mor kendo gikwayo ni kobeni wanyalo timo kama pile to walim mana bondo kendo gimedo kwayo hawi maber kod higa makare ma Ramogi TV ingoe higni 2 ni gined timo puonjruok mopogore ka kamano to James Opondo aduogo ni e studio mondo idhi nyime wan bede pod wagomba ka endi kod joerawa mondo mi gimed nyisowa gigo magigombo ni wamed dhigo mbele gigo magigombo ni ka endi walosi dhiga marach ka kamano to dhi nyime Joseph. Happy birthday. Erokamano Millicent Adhiambo Mili ka pod inyalo winja angeno ni ji oganda mor kabisa ka wahingo higni 2 nyaka ne wachak Ramogi sechegi tinde wamong'o mana dholuo kapok iwuok bondo kanyo nitiere kamoro milose diel jo ibonyo ang' noterie ang' noorna
gimoro na chul gi gimoro matin man go fuko. Kata kamano nyakore mogo juanga jowa mantiere county ma Siaya kendo ne wasedhialo nyasi ni kuom ndalo adek kane wachako county ma Homa Bay kendo koro watieke county ma Siaya. Wacho gani Bondo en republic, koro nyaka ne wachop Bondo mondo mi wadhi alie Ramogi TV wamiye johera magwa thuolo mar rado gi jogo magineno mane televisen kama oting'o Millicent Adhiambo, oting'o bende Ken Muga kaachiel gi Jay Bonyo matimoga chenro mar kaka wanene, kata bende en midosi wa awinjo ni tinde ji wacho dala ni midosi mano dhok matinde gikelo nikech Christmas ochopo koluongi ni midosi dala to maber ni ofuko nyaka bed ni nige gimoro. Nyakora mogo jwang adana kawo yweyo madundo ka waduogo to pod wan kod weche modhuro. Kik idhi mabor. Nataka kuwajulisha na kuinsist kwamba we will only call our winners through the number 0709-767-000. That is 0709-767-000. E piny ma opogi gi mwandu. An no kayudo nafas mar somo. Tadwa ni mondo nafas no imake motegno achien. Ine mibro golo wa oko. Weche ma opandi e lela nyalo kelo hinyruok. Nang'eyo ni nyaka ibi mess up. Nanyisi niya, this business is done in topmost secret. Ratiro nyalo leo, kata kamano podo biro mana chopo kare. Idhi maka kendo idhi tweya maisha. E manyo ratiro, ji chiwore kendo ngima gi lokore nyaka chien. Kicharo no mak. Mayo, anjisharo no mak ratiro. Be adiera biro keto gi thuolo, koso en wuoth maonge joloch. Awacho ni weluoga ni dhako wadu. Binegi manyathini otimo na nyathini. Ne Anji, e Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno, kod saa 4 otieno. Kik bai. Tem itim kungo manyalo konyi e ndalo mabiro. KCB ni yetu. KCB ni yangu. KCB is mine. KCB ni yetu. For people, for better. Mambo sasa ni super. Mkiongea tunasikiza. Mlisema tulete jackpot ingine? Tumeileta 10 times bigger. Introducing Shabiki Super Jackpot. Hii sasa ni jackpot ya 5 million shillings. Unashinda ukipredict correctly games 15. Na usiposhinda inaenda kiongezeka kila wiki. Yani ni progressive. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako. Ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots. Click on Super Jackpots. Chambua games zako safi. Review bit slip yako. Ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. 5 million shillings inakungojea. Shabiki Super Jackpot. Ni time yako. Mina dai wote twende hivi. Ai
Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Hey guys, we are Team Family Voices. To get Simama Imara as your skiza tune, dial *811*575#. Kumbuka, skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni kendo nya Ramogi jaod bura magarsen Ali Wario Guyo kod nyawadgi Magalole Hiribaye Buya oresi bang' pioula geng'onegi ka gipogo chiemb kony. Jood burago yudore kama tek bang' pioula geng'onegi kendo chuno riwruok mar Kenya Red Cross mondo chaka chenro mar manyogi ka giyango midhiero ma jukogi. Jotelo ariyogo koni gin kod kibaji kaluwore kod midhiero no ka gipuoyo Red Cross kuom tich mar reso oganda. Bende gijiwo mondo oketo okenge mag reso ji ma pi oula odaro e miechegi. Regional Commissioner pamoja na DIG ambao kwa wa polisi ambao kwa nimezungumza na yeye Clark, au ni viongozi wote wa serikali ambao kwa wameshughulikia na jambo hili ambalo kwa sisi hatukulitarajia. Ningependa kushukuru wale wote walihusika, hasa Red Cross ambaye ndio ilikuwa boti ya kwanza kwenda na kutafuta hao. Wameng'ang'ana, mara ya kwanza walipotea karibu mara 4. Sana wasiwasi siku mzima, lakini mwishowe wamepatikana. Mimi sasa nina furaha nyingi, nilikuwa na wasiwasi kwa zaidi ya masaa 8 kwa sababu viongozi wetu ambao tumekuwa nao katika operation kwa siku zote hizi walikuwa na matatizo, lakini tulijaribu safari ya kwanza tukashindwa, lakini safari ya pili tumefanikiwa. Na furaha yetu ni kwamba viongozi wetu na wale wananchi wote waliokuwa katika ile boti wamerudi salama salimini. Sisi kama shirika la Msalaba Mwekundu tumesema tumekita kambi hapa kuhakikisha usalama wa kila mtu umeweza kupatikana. Oganda manoyudo midhiero kaluwore gi rochruok mar arita e woda ma Makutani mantiere Baringo South okwayo piny owacho mondo ma jonjore mosebedo katimo monje gwengego bunde gi thuon kaka yor neno ni gitieko monje ma osebedo katimore e gwengego. Ne giwuoyo e romo mar kelo kwe e gwengego mane obagi e Sirat e woda ma Makutani gi riwruok mar kanyakla mar dinde mopogore opogore motisi ni Inter-Religious Council of Kenya, kama ne gikwayo e piny owacho mondo one ni onge bunde modong' lweto oganda mondo otiek chuth monje ma osebedo katimore e gwengego. MCA mag gwengego Paul Lolgisoy okwayo piny owacho mondo olosie thuolo mag tije ne rawere kendo oteg chenro mag pur e gwengego kendo chuna rawere mondo mi odogi e sikul kendo otiek weche mag midhiero. Zile bunduki haramu izitolewe kwa kila community. Kama Lichamus community wako nayo, ile idadi yenye wako nayo itolewe. Pokot community itolewe. Kwa Tugen community, Marakwet, North Baringo zote zitolewe. Kwa sababu hatuoni haja, hakuna sababu hizo bunduki siendelee kukua kwa mikono za raia bila kazi ya kufanya. Kwa sababu kazi yenye inafanya saa hizi hiyo bunduki ni kuangaisha, ni kuua na kuondoa watu kwa nchi yao. Sisi pia tukiwa kanisa tuko na hiyo hali ya kutaka kuona amani iweko. Then also we want to ask our government, the national and the county, kwa ajili ya mambo ya settling these people, ya kuweza kurudisha watu katika hali yao ya kawaida ili waweze kufanya shughuli zao. Tunaomba serikali pia ihakikishe kwamba wale watu ambao, wale majangili ambao
ambao wako msituni waondolewe na warudishwe na wafurishwe waende makwao. Alafu wenyeji wakuwe resettled na ku at least compensation ya wale wanyama ambao tumepoteza, ng'ombe ambao tumepoteza, watu ambao tumepoteza, na hata pia wale watu ambao wameathirika. The county ma Mombasa ni yero mar jotelo manyien e riwruog joriemb tuk county ma Mombasa ne otore bang' winjruok atamore bedo e kind moko kuom joriemb tuk achiel kod jotelo mane yande nitiere e apisi. Ma ne otimore bang' jogo ombulu koni onge chenro moyiedhi mane oketi mar goyo ombulu ka luoro margi en ni mibadhi ne chano tim e yiero no. Moko kuom ng'ur mane gichwalo en ni ne onge ler e wi kuonde goyo ombulu jotelo ma ichano yier ka achiel kod chich ni moko kuom jolar kombe ok gin joriemb tuk kata kamano bende ok gin jogo manigi tuk. Ne ochuno bila donjore e wachno ka yierono koro ochwal nyime. Kuna utata katika kamati ya kusimamiza uchaguzi, kuna utata katika mfumo wa uchaguzi, kuna utata ni nani atakayepiga kura, na kuna utata kura zitaanzia upande gani. Haya ni mambo ambayo yameleta utata na tumekosa kuelewana kwa sababu wale wameshapanga kila kitu chao na sisi tunasema uchaguzi lazima tubadilishe. Tunataka viongozi ambao watakaochaguliwa wanaangalia dereva, wanaangalia mwenye gari na wanaona faida ya huyo mtu ambaye anayefanya kazi barabarani. Hatuwezi chagua mtu mwenyewe hajawahi endesha tuk barabarani yataka kuwa chairman. Huwezi kuwa chairman na ujui kazi tunayofanya barabarani. Mangapi tunayapitia, lakini kwa sababu serikali imetusikiza sisi, tunataka sasa kuanzia leo watu wajue ya kwamba dereva ndiye anataka kiongozi ambaye atakayemuongoza. Kama hatutakuwa na dereva kiongozi, situwe na mwenye gari kiongozi, kwa sababu hao ndio wanasikia uchungu wa hiyo kazi tunayoifanya. Dereva wote na wana sekta, sasa ni wazi kwamba uchaguzi umeahirishwa mpaka pande zote mbili zielewane, kwa sababu kuna watu wanapanga uchaguzi ili waweze kuingia kwa power kupitia mlango wa nyuma. County Maturkana Bagotelo Marario Maga Tukekwe kind counties maidre ho maro ka finals ibiro bagyo di chenga makawuones kun primar malodwa mixed woda makanamker rakoregi woda marka kume nos final mokwongo magyo ka woda matakwelo bago tugo ne woda maleke zone nos finals magnyiri woda makakuma nolo woda nakalale gola chel kuoma nono kendo ngado tiko mar finals kagibiro rakoregi woda malodwa township mane ole woda makala pata riwruok mar OKM Foundation omakoregi counties mag Turkana, Baringo, West Pokot gi Elgeyo Marakwet gero michi mag rawere kaachiel gi kelo kwe kind counties go ma osebedo gi lweny kinde ka kinde weche mag kuo mag jamni. This peace tournament italeta uwiano ama italeta kwa pamoja vijana katika these counties so that tukuwe na amani na tuweze kusaidiana katika kuendeleza amani katika these counties na pia nchini yetu Kenya. And by bringing all these communities together, we are also increasing interactions between the Turkana and the rest of the communities within this region. And that is really the only way we can change the narrative, we can change the attitude, we can change the discourse around building cohesion and building communities together. Adona teri nyaka e pinya mar Ingeresa. Kama hilo ni gol mar jatugo Anthony Gordon e dakika mar 55 na kwenye klabu ya Newcastle loyo Manchester United. Kata the great Manchester. The only surprise is it's taken until 10 minutes into the second half